Jatend migao mar somo Migos Ogamba ochiwo ler ni migaono oketo chenro makare matayo tijegi kata odoko ni nitiere achiedhnade mopogore opogore. Noloso yo Rongo e kaunti ma Migori kama noyuore nyasi mar pidho yiende ka tiegruok ma Siala. Ogamba nolero ni migao mar somo sani koro sumo paro kuom jolony mar manyo gima hinyo sekta mar somo koting'o chenro mar siro somb jopuonjre e mbalariany. Okwayo jokanyo e sekta mar somo mondo bi kanyakla mar konyo jopuonjre duto e piny Kenya. Ne gipidho yiende maromo 4,000 e ka tiegruok no. We have 2 entertainment teams and I want to invite them to come. 1.3 million KPSEA students will be doing assessment. 956,000 are doing KCSE in the next 1 month. Now, if we cause upheavals in the sector and we affect their transition, we are affecting almost 2.3 million children. So we got to think about every action that we take, when we are taking it, what is the impact vis-a-vis that particular action we are taking on those innocent children, because they are not part and parcel of the problem. The university funding model that had caused a lot of problems. We've agreed that we'll form a committee, which we've already done, and they are looking into